Nyakora mgajuang piny Kenya osechoro kwan mamalo mogik ma inyalo kawie gope diriyo thuolo mar higni 3 mosekalo. Kama koro Kenya nyalo kawo gope maromo $10 trillion. Edwino koth kelonwa tudruok e kind medruok e gowi masane turo chumi mar piny Kenya kod jo od bura ma pachoka ma osebed kakalo chike mag medo hola masane othung'o piny Kenya. Tarik 7 dwe mar auchiel higa mokalo, jo od bura ne ni kod twak mager bang' jatend kweth mathoth e od bura ma kindeno Amos Kimunya kelo paro mar kalo chik ma medo omenda ma Kenya nyalo holo kowuok $9 trillion nyaka $10 trillion. Okang' ma kamano ne biro mana thuolo machuok bang' od bura achielno kalo chik ni Kenya koro nyalo kawo hola mar $9 trillion kowuok $6 trillion mane chik oyie. Gin gope ma koro turo piny owacho, kendo jo od bura go bende koro wuok tung' mosuo e wach mar kawo hola. We believe that this near collapse of our finance sector is exacerbated by high government and priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at their lowest levels ever. The Kenya Kwanza regime has consistently claimed that it inherited huge foreign debts. Why then has Kenya Kwanza continued with borrowing instead of seeking to restructure these debts? Kata kamano, budget ma osebet ka idho higa ka higa ka opim kod yuto mawuok e choko mag osuru oseweyo fuoge machuno ni nyaka kaw gope mondo pong' godo budget ma bende kalo mane lwet jo od burago. Mane en ja od bura machon Moses Kuria kinde moko ne otimo mos ewi wach mar kawo hola mane olieko ni jo od bura ne otigo e wuondo jopiny. On behalf of Parliament, on behalf of the Budget Committee, on behalf of Jude Jomo, I want to offer my unqualified apology to the people of this nation, because as the people they trusted on the ballot, we have failed them by selling them rice. Achiel kuom jo od bura mane nitie kinde no nyaka sani Opiyo Wandayi ne ochung' matek gi jo od bura ka wacho ni gin gionge kod ketho kata matin nikech gin ne gikalo hola ka gigeno ni biro ti kod yo makare. If you bring a proposal to Parliament that you want to borrow for a specific purpose, and Parliament in its wisdom gives you the go-ahead, it is therefore up to you as the executive to ensure that you put that money to proper use, to the intended use, which must bring value to the public. So we cannot pass the buck to Parliament. E thuolo mar higni 10 mar tend Uhuru Kenyatta kod William Ruto, gope ne oidho chakore $1 trillion gi bilion 800 ka gichako tich, nyaka $8 trillion gi bilion 200 e kinde mane giwuok e telo. Uhuru bende noramo ne hola rach mana ka iyako omenda. How much is too much borrowing? When does borrowing become too much and unbearable to a nation? The only time debt is a burden to a nation is if a nation is led by looters. But in the hands of a visionary administration, debt is a catalyst for rapid development. Kata kamano moko kuom omenda ma wachore ne tiyo marach kod migepe mopogore opogore bende kalo mane budget ma jo od bura twak e wiye, kendo kalo e budget ma isomo dwe mar auchiel higani nitiere fuok ma ok tin e $720 billion, fuok ma koro nyalo miyo kawo hola kendo, ka bende kuku mar tend migepe osechwalo paro mar choro hola ma inyalo kawo mondo kal $10 trillion ma oket sani. Kaka jo od bura biro kawo okang' mar reso Kenya e bugo mar hola kod nok mar omenda koro igeno ni biro yangore twak mar budget kod kawo hola madhi bedo bang' yweyo margi mar jumbe 2 ma koro rumo jumani. Edwino Koth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni kweth mar jo od bura